Ramogi jodak e kaunti ma Baringo pod nigi midhiero bang' nek mar ji 11 manotimore Turkana East ngeso gotieno. John Kisoi en achiel kuom apisas mag arita boro mane owito ngimane e monjno. Familia Kusoi okuyo ka giwacho kendo gikwayo piny owacho mondo orid chenro mag arita mar thiro monj ma kinde ka kinde. Wachore ni jokuo jamni ema notimo monj ma kamano. Midhiero kwako gweng' ma Kuikui kar chung' od bura ma Baringo North e kaunti ma Baringo. Gilalo wuodgi John Kisoi magiwacho ni esiro madalagi. Kisoi nonegi kod jokuo jamni e monj manotimore ngeso mokalo e gweng' ma Namariat ugwe ma Turkana. Na habari ilitufikia kwa uzito zaidi. Hata sasa hatuna nguvu ya kuongea, hatuna nguvu kabisa ya kuexpress our feelings. Wanatuambia anakuja nyumbani leave. Alikuwa anatuambia anakuja leave, hata tayari alikuwa amepata barua ya kuja leave. So alikuwa anatupigia simu mpaka the last minute. Sasa tulikuwa nangojea akuje nyumbani leave. But mpaka saa tunangojea marehemu. Ndalo machuok bang' iko mingi, midhiero machielo ochako lemogi. Ni juzi tu tumemzika mama. Tumemzika mama yetu tu juzi. Bado tuko na machungu. Chuny lit kwako gweng' duto, jodongo, mine kod nyithindo okuyo ka gitemo hore giwegi. Mama yao ameenda, papa yao ameenda, na mimi na baba wengine mpaka hapa. Na huyu kijana tunasikia ameenda. Yeye ni tegemeo kwetu kama family. Anyuola mar John Kisoi kwayo piny owacho kokalo kuom jatend piny Kenya William Ruto manodonjre wach ni wirani monj ma kinde ka kinde osiko kelo lal mar oganda kod jamni. I want to call our president. Let us take courage. Let's make a decision that will change things in this country. I am a believer of His Excellency President William Ruto and his deputy that they have a serious plan that can end this matter once and for all. Kisoi oweyo chien nyithindo 4 ka chenro mar iko ringre dhi mbele e gweng'no ma Kuikui. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi.